mar apaya manotimore kona Kolwenda apaya mawuok kuma Bei kochomo Kindu Bei. Japiko no mosea nyinge ni Philemon Ogwen ma higni 35 ne owito ngimane kanyo bang' ka apiko mane oriembo ne otumore rigi nyamburko ma oting'o jowuoth. Masira magoch ne otimore kinde ma nyamburko mane oting'o jowuoth 10 ne ochomo boma ma Kindu ka jariemb bodaboda ne ochomo boma ma Homa Bay. Kaluwore gi joneno mag masira no, jabodaboda notemo donjo apaya maduong' no ka orado mana gi nyamburko ma bende ne otuome. Giywak ewi medruok mag masiche mag apaya ka masira no ne otimore. Osenino en Omera maka babawa. Awinjo sime ni Omera Ogwen Philemon onindo kano Homa Bay. Chuna muda Homa Bay ka tudra kod jowa mowuok Omoya mondo wane the body kama Omera onindo. Kwa chopo kanyo to wayudo ka Omera onindo mitoko onege. Oweya kod lit makaka nyalo timo onge. Mane wach madiang' awachi wayudo ka en ng'ama osetho, which means ni otho instantly. Kogweye gi Nissan ng'ama wayudo scene kanyo otemo leronwa ni gin geche ariyo, achiel oa from Kisumu to Homa Bay to Nissan toa from Homa Bay to Kisumu. Alafu chalni wini edwa go U-turn. Matiende ni gari mabiro cha ok one. Gari moting'o mattress ne aduong' koro ok oneno. Bump ok ketnwa mana ka ajali oseyudore kor Kibroyi, ka wakwayo ni mondo sirikal jomotudore gi ndara ong'inwa kuonde manego ji mondo giket